1, 2, go. Agwambu kaujo kenyi tier kanan se choromo wasekalo Misiri. Adama wiri wunya lego tinga. Adama wiri wunya lego tinga. Adama wiri molo wudo ganda simba wudo luo. Adwa na wira molo kakaparo. Baba wendi donga neno jongo jomiel. Wendi donga neno jongo jomiel. Kalonzo vindo yena muloro motelo. Wetangulu yena muloro motelo. Mdavadi yena muloro motelo. Hassan Jo vindo yena muloro. Ongwe wukisi venderi tombulu. Okuro kotu vindo yena muloro. Nano kudu turu kanari tombulu. Awiti jama wego benderi tombulu. Amazon Kingi benderi tombulu. Ano kigo ne anika wero tamor. Bendungina nene leka wero Raila. Ani juogi dongo nyonga no kadonge odwaya. Tingo kigo ne amiel koda dodo. Msando wudu genya bendi chieno joka. Kendo chako dagi ni rembi jaluo. Rembi jaluo okdi nono. Ungeyo ni wadok pambulu jaluo. Ungeyo ni wadok ye kura. Achaka paru nu wadok ye kura. Oganda jaluo we uru lingi udi. Tine guwa maletu guru ako wadgone mulo mbulu tetete. Eka wang ni ukinde pra berio ga chiel ka dagi tetete ni wang no kuma guamu. Eka Feroz wacho gi Paul Mwangi wudo kuyu ni wang ni jidhi kanan do nyaku wachop kanan. Eka juogi oramo ni remo mar msando kudhe nono. Jalu chieno, jalu bro chieno wachu. Basari uwoko oko donge manyombulu. Wendi mora mwengu nyalevo. Mano baba wude luo pango luro chilo. Mana molo nyotieno. Yamo kaugi mayude liare. Wololo. Kanye kane ginego baby pendo. Gimora nyathiki si. Wudi go kinyo ni tasungo kanyako. Jomoko chanda kapoka wera guambone. Jopinyi chanda kapoka wera guambone. Jodongo chanda kapoka wera tingane. Ana olu wunya lewa tongo nyonga. Babo wundo jokugi ni yokodi e kot. Garo kinde to pango bange. Dakika matina guambo chenjo jogi. Ochala mpira mi chenja. Ochala mpira mi chenje dier pap. Kajogi poko ikoreto wecho di e kot. Okinde yalo motamo wanga. Gare wangi uwi musomolo. Orengo nyating wudu genyo somolo mi uwaro. Otienda molo wudu yoma jara rieda. Otiende yalo motamo wanga. Kilonzo Junior, Kilonzo yalo motamo wanga. TJ Kajwang, TJ yalo motamo wanga. Kanye kama Moses no yalo motamo wanga. Manocho Aisha Juma Lemo motamo wanga. Ajimi wudu ganya nito wiye leo. Emo miya wambo pake nyorengo nyatie. Mama Lemo kinga dobura. Mama Lemo nyagim Lemo kinga dobura. Mama Lemo kikech kutuyo kecha yejoa. Otiende yalo wudu yoma yara riera. Otiende yalo wudu yoma yara riera. Opondo kaluma jaji ni ajaja. Kristino Ombaka Lemo motamo wanga. Alfredo Dembo wumi gori nyadundo. Achoge Samia Kembo Twitch wood semelango. Wudi Pamela Wamuri. Ane TJ Kajwang bedo kethore. Moses Chogo wudu mbita to kethore odubura. Yuwe yalo kare jiosomolo. Yuwe
yo somolo Odis wodo siri wuguru wakurit nyagwambo kura gonyango bade bunde Gikonyo wunya lego gikonyo baba wane Opondo kaluma yalo kinga do bura Kaluma jajene kinga do bura Kentra imako kibira Beuneno kekanya wanga yalemo malit kama jabero niga gilamo Uneno kekanya wanga yalemo malit kama jabero niga gilamo Mama lemo kinga do bura Mama lemo kinga do bura Nyawanga yalemo Yaver lemo kinga do bura Milio diamo Milio kinga do bura Milio diamo Nyambita yuwa kinga do bura Yaver nyasowa Milio lemo kinga do bura Yaver nyasowa Yuwa kigoyo kacha kinga do bura Ay Amatko match Ajuma jogi jokuoge Mana juma dalaru Yabaro lengo jogi jokuoge Ale jogi jokuoge Nimula jogi jokuoge Abeso jogi jokuoge Igelo fario gavirio gimayawa Igelo fario gavirio gimayawa 2013 gimayawa 2013 gimayawa Maka wono ni vegi kualoa Maka wono negi kualoa Angoma temore mapile pile enkuo Kenu msalimie sisi Kalunde Msembi Udo chairman Collins kiongozi nyakwadi chine baba kura Yogi jokuoge Yapa jogi jokuoge Yogi mayo wunya lego pile pile kama nago Yogi mayo wunya lego pile pile malitunwa Dodonge kura wa monde malit Laini bende wa pango malit Wunya lego yombo pile gimayo anago Yogi jokuoge Akonu yogi jokuoge Ochuoge urangwe Unechuogo ni nguguru wako Wako nyuru baba wani Awetile moja kubuya Mawego lamo kimadugura Mama Gladys Towanga lemo kingadugura Kwande veyo Nyawangene lemo kingadugura Lilian gogo lemo Lilian lemo Dr. lemo kingadugura Ivo bara lemo male Nyara elemo kingadugura Jokuoge Ni hapa jogi jokuoge Rosa buyu lemo kingadugura Duasi lemo kingadugura Mesha kuno kampo kura nyakwarit ne baba wa Ken mosna semul guda lego nana kanyo Obado wuri kachino lemo kingadugura Obado wuri kachino lemo kingadugura Kati lemo nyaka no siglo Kati lemo kingadugura Jogi jokuoge Nyongo miri lemo kingadugura Spito jamong lemo kingadugura Rasanga wuda lemo kingadugura Rasanga lemo kingadugura Ay Alfonso wudi mainuga Wudi nyongoro wudi gisalom Imotuna kilemo wudi galedi Kentra mosna sambungau engineer Vivian Angira Nyamasai mosno charo taxi achiel Migori Samia Kembo Chaki mosna Collins Makawanga mano sipu ni matima ta Mano Collins wuda lego Chua kong Nyanuna nino nyemna Nyateyo seme Wama ema miru gijuwa kawuro kandara Tugino nyonga mana giweru kunya lego Tawang ni weru kachiek nepe Agwamba mekini kido wuna meri juma Charlie satila wur seme Mosna jaber nyagem Mano toi bako to nyiri
Kigo dusa tinga nyon wotane gini tikao. Ombulu wa monde karomo. Chiemo bolo kikiyudu wako joluo woguru tetete. Goluru nyaka jotuo pange la e. Ajoji wodende wakaini kibira mosna kokomo. Ani babu winolemo kingadugura. Ani babu winolemo kingadugura. Babu tibim. Babu wachini chendo. Mishimbo kolemo kingadugura. Jumetu wamedelemo kingadugura. Ounga engineer lemo kingadugura. Ounga lemo kingadugura. Mana ounga chairman. Kinyuomo nyaro kuyu toe. Kinyuomo nyara tuara toe. Kisiru riga tuara toe. Kisiru riga tuara toe. Nyakwaro kuyu toe. Pamela Min County Migori jogi jokuoge. Jogi jokuoge. Pendo lucho kelo jogi jokuoge. Kinyuomo tuara ve toe. Kisiru kuyu ve toe. Nyakwaro kuyu toe. Topleunda toe. Jogi jokuoge. Jogi jokuoge. Ito wino jogi jokuoge. Jogi jokuoge. Mjuka wudoremo ne umayo malit kama walinga-linga. Mjuka wudoremo umayo malit kama walinga-linga. Orondo winjie orondo rao nyadundo wuda sumbi malo. Orondo winjie orondo rao nyadundo wuda sumbi. Florence mtua winjie jaber. Chaliere wud kombi ya musiepna. Nyaseme duna ni muneno monego jomiel. Aunge wat. Ani duna muneno monego jomiel. Aunge wat. Maraga yalo mongado bura. Maraga yalo mongado bura. Jogi jokuoge. Jokata Chief Sando no wacho ni Nyasaye nyaka kednwa. Raila no wacho ni my history mang'ongo. Kendo mai kuomo gik mok ne chak ber kendo. Orengo nyatim wudu genya ng'ama wieri e toliw. Bochako wacho. Kichakre Kenya chakre. My history maduong'. To chiemo nogo wuonya lego nobuonjo. Ma piny be owalo. Ma piny oneno ni kare gima nwadwaro ni pok wayudo. To kigo ne ma chuny piny. Wuonya lego musiepna ni. Baba kikun. To piny okun. Emomiyo jire moro na wacho niya. Ni Raila ka tuo to piny tuo. Kanyo neno ka baba mor. Nyo piny mor ba ji olonyore du. Chwa thum. Frede Ota. Mosno uya kala usi musiepni. Okomo. Mosna Solomon Atito ka Fire Radio. Kidonjo dala radio. Timo Suna Mayenga Felix. Wood Nyaboro. Kentra. Mosna Njeli. Mana Njeli Wood Siaya. Kalva Wood Kinyo. Timo Suna Tobi de Komenya. Hicha Timo Suna Calvins Wood Kindu. Dollar go there.